Jojo chieng okumu e Facebook wakawacho ni sirikand Ruto ni opong' gi gik moko maricho ma must be revisited by any 2027 incoming president what may. Udhi timo nang'o nikech koro jatend doho osewacho ni odwa bet piny, jatend sirikal men William Ruto bos wacho ni amba yie bedo piny, udhi tamo gi nade nikech janeno kwa wakinde no dhi ong'anyo matini kae wuothe street waka tieko gi kanyo oseor formal message aneno kobedo reinforce gi jo Azimio kawuono aneno ka Jakome chalo gima ni Vihiga kapok abiro kata ne wuoche kanyo wase reinforce wase send message ni king'iya gi wang' kama ka president oromo gi chief justice e wach cases ma ni active e court to image dhi bedo marach ma gite gibiro lose in terms of image gibiro neno ni jogi tiyo kanyakla ngini perception orach mar tek to ka giromo e weche policy to ongo gi wach gima ng'eyo kendo ni JSC nigi jomotegno mong'eyo mabende stakeholders moko odanko ni wan mwayiero mabende stakeholders mong'eyo ni the last thing midwaro en ni samitiyo i surrender judiciary na executive iwinjo to nakoni ni onge ng'ama osetelo kata mane company kata mane awacho state corporation ministers gi kata president e piny monge rule of law ma kose retire to nigi peace iwinjo e piny man gi rule law machalo Kenya ka gino onge ng'ama dhi loka gin tie kata gidhi mana loka limbe matin holiday to giduoga koro adwa ni kigi underestimate mano wa lawyers wanyalo ng'anyo iwinjo wa ng'anyo jumbe 2 amiye example wa lawyers odagi dhi e court jumbe 2 to consequence of kinya imagine iwinjo kata remand gi ni jok mamako tegi endi biro madong kanyo iwinjo koro ineno unpicketing tingeno yie okawacho ni mane mo lawyers de timo but akoni ni ngata kitere kona ahinya to binyalo koni ni kona no boroma iwinjo mantiga kupango ni unyalo biro ng'anyo kendo kata kiny lawyers ng'anyo Mombasa kata kiny to ma pod mana mar rebon ma pod mamor nyalo chopo kama kodi ng'anyo makata cases ma ker wacho bote koro ne mbele iwinjo koro consequences gin grave and organized professional bodies machalo marogi endi mabende nikech ng'eni ng'ido kendo ka kama machieme iwinjo lawyers nitie Kenya ka 15,000 man gi practicing licenses tiere karibu 22 ma to moko onge practicing license moko judges kwero koro jok ma odak ni court gi ma gidhiye kata tije court gi ma giwinjo gin karibu 15,000 man gi degree te man gi families te and man gi influence te iwinjo koro jogo ng'eyo moko be tiyo nyaka state house iwinjo jogo ng'eyo ni ka lawyers ong'anyo and jogo be no the school ng'eny gi kanyakla to consequences are grave to kapano dhi chopo kuro aparo ni e weche ma ker nigo gi shida gi gin weche ma ko team ne obedo go most to ng'iyo nikech okara donje policies make sirikal for obvious reasons ko gibedo piny to ng'iyo to gi maber en common sense ni ng'eny gi ginyalo redesign iwinjo nikech ginyalo redesign mondo odwok gik ma do wacho giendi wami example wach gedo mer ute giendi kata Uhuru ne kode kata Azimio ne kode manifesto iwinjo Uhuru be notemo chune Uhuru temo chako Uhuru be notemo chune to bang'e loke ni eni sai na pinya odonje kendi iwinjo maybe no respond to siasa mane kanyo kuro ndalo chande but sani to dose kono sirikal masani ni shida maduong' ka ene okotimo public participation at mara reyo en kako ng'ado ji pesa chalo gima udiscriminate ubagwa iwinjo ang'o matek loko gigo ang'o matek nikech I mean kata mar thieth ni dong in gi an wat ko pesa gweng karibu udichieng golo ng'ato mochari golo ng'ato hospital timo kama samoro na nyuola ni samoro gen jogwengu mong'eyi nikech nyingwa koro beto ng'ere kwa nyalo bedo gi system adieri matiyo nikech asebede pinje ma health insurance tie adieri ma iluongo ni universal health care tie adieri kan tie system no angamono jie doke
nyalo save pesa moro mondo ichul go ute malaria gigi about ji bedo piny discussing ka joma riek to gigo mbaka to koro seche mo koro ji dwa bedo piny ni nitie kaka oseketho chik mar